Nyakaramogi Ajwang' nyisi ni bang' yweyo madundo tabro bedo kaduogo kod nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono antiere kae kod gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Aselieko ni matin gigo ma omi peka e it gazet mokwongo mano mar The Standard kaachiel kod Daily Nation. Antiere kae kod jafwambo marwa mano Hansel Oyango. Wadakawo thuolo makende mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo mantiere gazet. Oyawore Hansel, ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawore ahinya Joyce, ruoth orita. Kothe manyo dwa dino na yo buruburu kochacha Nyasaye nyoresa ma anya chopo ot. E gazet ka neno ka olieka mana weche mag Ruto gi Raila. De bede ni gidwaro loso sirikal mar barwabar kendo koso nang'o. To The Standard okete ka ni Gen Z backlash, mete ni Gen Z podoniano nang'o ni wano kwadwa weche mag dialogue, wan wadwa neno ni sirikal tiyo. Negi wuok tung mosuo kod Raila Odinga odiochieng' manyoro. Kata kamano, adwano wachak kod gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Mana kaka wasewacho, gazet mar Daily Nation gino mangimiyo pek okinyi ma kawuono Nyakaramogi Ajwang' gipenjo kae ni nyalo bedo ni jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga nyalo bedo ni gichano mar mondo mi gilos sirikal mano mar barwabar ma kendo giketo kae Hansel ni handshake 2 mano ma jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jatend ODM Raila Odinga nyaka sani koro nyalo bedo ni gichano mar loso mano a government of national unity. Kabende nyaka sani giwacho kae ni sani koro otemo mar mondo mi one kaka unyalo tieko ng'anyo marowere mag Gen Z osebedo ka bage pacho kae. Kata kamano iwacho kae ni riwruok mar Azimio nyaka sani gin bende nitiere kaka koro gineno ka ok dinegi e yo makare. Wach makamano noko mipeke it gazet mar 4 5 kaachiel kod 6 mar gazet ni mar Daily Nation. Hansel, liekore ni nyoro kanye pok jatend piny oketo koke e chik mar IEBC otieno manye piny koro rugodo nyoro nye gin gi romo moro gi jatend ODM mano Raila Odinga ma wachore en mana gima wachore ni nyaka bed ni nye gilose wach mar sirikal mar barwabar. To gima iwachore ni information makamano en information ma ok ler ahinya, ok gikete e lela ka gima ok giyange ne jopiny ma kata mana jok manye ntiere machiegni nyok ong'e gima nye giwacho. Paronwa mana kinde Uhuru Kenyatta mane Raila gi Uhuru noromo, wachore ni onge ng'at mane ong'e gima ne giwacho, mana ka koro ne wachako neno gik matimore kane wachako ng'eyo nang'o ni mae gik matimore. Kata kamano ji mang'eny osekwedo wachno, o kata Gen Z kende. Nye waneno kata mana ka jok manie riwruok ma Azimio kaka Martha Karua, Wamalwa gini, Kioni gini, nye wacho nang'o ni mano to mana pach Raila wan kanyo to kendo waonge. Wan gima wadwaro wariwre gi Gen Z gi rawere manie Kenya ka dwaro neno ni sirikal tiyo. To mana kaka iwacho kamano, adwani wadhi it gazet mar 4 nikech it gazet mar 4 kanyo ema kora neno ka bende okete pichni mag moko kuom jogo mantiere riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyaka sani koro ondike kae ni ei mano mosruok manitiere kind jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Gino ma koro iwacho ni nyalo kelo pogruok e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kwanyalo mana yudo it gazet mano mar 4 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Mana kaka iwacho kanyo Hansel, bende nitiere weche mano wachore kanyo kod Martha Karua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka bende neno kanyo. Kata ewi Kalonzo kanyo wachore ni Kalonzo nye onge picha manyogo manye Ruto gi Raila nye lose no. To wachore ni kanyo penj Kalonzo gimomiyo kanye jo gazeto timo noro gimomiyo Kalonzo nye onge to duoko manyo migi en mano ne en kind UDA gi ODM. Oken wach mar Azimio makoro Raila nyaka benyo chal ka gima jo Azimio be nyalo wacho kata neno ni Raila dwa tengore kodgi. To gimbe gineno nang'o ni riwruok mayande gin godo kamoro achiel e Azimio ni ka Raila amua ni dhi gi Ruto gin ginyalo bedo ni giwuok gitengore kata ginyalo loso riwruok margi mopogore. Kata kamano gima nye Ruto gi Raila nye sisitiza maduong' ahinya nye nang'o ni riwruok ma kelo ji kamoro achiel weche mag dialogue en tiere achiel kuom gik mane owache
NADCO report ma mane gima nyegi temo sisitiza ka nyegi temo siro kanyo maduong' ahinya nang'o ni mane momiyo waneno ka riwruok nyalo bedo nikech kata mana opposition wasewinjo ka wacho nang'o nyiso sirikal nang'o ni keturu e tim gik mane wawinjore e NADCO report makoro mane kuma Raila gi Ruto be osirore nang'o ni mae gima nyaka watim ang'o wane kotimore mae the way forward manyo winjo ka Raila wacho nang'o ni NADCO report nigi gik mang'eny makata mana Gen Z wacho sani ni onego losi maka okete tim to mano nyalo konyo Kenya to Gen Z dongo wang'eni osekirore kodgi to mana kuma iwe kar dogi kanyo kuma Gen Z koro osekirore kod ogai mar Azimio Raila Odinga it gazet mar auchiel mano mar gazet ni mar Daily Nation adwa ni wadhi kura achiel kachiel mar mondo mi wang'ane kaka jo Gen Z nyaka sani koro ginyiso Raila Odinga mar mondo mi owere gi gino ma Gen Z timo to magi duto timore to ka jatend piny Kenya William Ruto nolando ni e thuolo mar ndalo auchiel mabiro twak biro bedo kod jokanyo 150 magi biro bedo ka gilalore ewi weche mopogore opogore pacho kae nyaka sani koro rowere mago mag Gen Z sani koro giseyo mano kweth mapingo piny owacho ahinya to ang'e ni kinde mang'eny otelne kod Raila Odinga nyaka sani koro giwacho kanyo ni Raila Odinga sani koro nitiere kata support ng'ano magiwacho kanyo ni osebedo ka sandogi kata oppressor margi ka koro giwacho ni ok gibi yie ne jo siasa mar mondo mi odonjre e chenro magi to ang'e ni chenro magi ahinya osebedo mago mag sundo sirikal mar piny mar Kenya Kwanza gik magineno ka sirikal ok tim maber gidwaro ni sirikal oloka kendo tim e yo makare to bende wang'eyo ni nitiere kaka sirikal osebedo ka thung'o jopiny kod usuru gino ma rowere mag Gen Z osebedo ka wuok oko ka kwedo Gen Z ok wach kata mana wacho usuru kende usuru en chakruok ma ng'anyo ma Gen Z wacho gik moko kaka mibadhi tiyo gi ofisi marach tiyo gi teko mang'eny koso miyo jotije rowere tich waneno ka dakteche ma osetieko tiegruok nyodhi ng'anyo nyoro kapok gitiyo kata ng'anyogi to gima gidwacho maduong' en niya wach mar biro e mesa bet e mesa ni waloso dialogue nigi gik moko ariyo number 1 en gima wasetemo Kenya ka mose fail waseneno kata mana ndalo Uhuru ndalo Kibaki to pok waneno lokruok moro malong'o mwanyawacho nang'o ni koro mae gima ne dialogue nokelo mar ariyo giwacho nang'o ni mae rien mana riwruok mar joko ich matiende ni magi jok madwa mana chiemo ok gionge agenda mar jopiny kaka ok giketo nyime agenda mar jopiny e twak gini kata kamano gineno nang'o ni ka giseloso riwruok ainani to koro gichak pogo lemo ma Gen Z kwedo nikech number 1 watemo duoko budget mar sirikal piny kichaki medo jomoko e sirikandni to koro ere tiende ere kaka wadhi duoko gini piny mar ariyo mae rien yo moro ma koro kedo gi mibadhi dhi bedo matek nikech wang'e ni opposition kinde ka kinde keto ga sirikal ka tesre gine magiseyo ga sirikal sama koro opposition osedhi e sirikal ng'ama dhi loso ne jopiny koro Gen Z be neno nang'o ni wan kuamua ni udhi gi maru no mano mana maru wan marwa ni pod wabod dhi godo mana nyime haya mana kaka iwinjo kanyo Karamogi Ajwang' twak ma jatend piny Kenya William Ruto ne chano bedo godo kod rowere onego bed ni chakore tarik 15 dwe mar abiriyo ni kendo biro bedo ka rumo tarik 20 mano dwe mar abiriyo ka giwacho ni mano ma koro biro bedo ka sumo paro mar neno kaka piny Kenya nyalo sudo mbele e yo makare kata kamano rowere wacho ni oyo wan ok wadwa mano to magi duto notimore odiochieng' manyoro e kinde mane jatend piny Kenya ka achiel kod jo Azimio romo mane kar romo mano mar KICC bore Nairobi kama jatend piny Kenya William Ruto nochuo koke paro mar chik mar weche mag yiero kata IEBC bill makoro nyaka sani osebedo chike pacho kae kwaneno jotelo manoyuoro romo mar keto kokno chike mag IEBC waneno kanyo speaker mar Senate Amason Kingi speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula jatend piny Kenya jalupne ka achiel kod Raila Odinga ang'eyo ni Raila Odinga chopo KICC kanyo ema ne owang'o i jo Kenya kata kamano koro wang'eyo ni bang' ka jatend piny Kenya William Ruto nosechuoko ke bill makamano sani koro wuoth osechako Hansel mano mar yiero commissioners manyien mag IEBC kata kamano wang'eyo ni jatend piny biro bedo ka chuogo aputa mar jokanyo 9 mabiro bedo ka dayo dho jogo mabiro bedo ka oro kwayo margi ne lemo mar jakom ka achiel kod commissioners mag IEBC to bill manyien ni nitiere moko kuom lokruoge magiketo achiel kuom gi en ni jokanyo mag panel makamano wang'e ni mayande tiyo mano
manotelne koda mayande tiyo ne nitiere kod jokanyo 7 kata kamano sani koro gibiro bedo jokanyo 9 mago moko kuom lokruoge ma oketi to ang'e ni magi duto oketi kaluwore kod gigo mane nitiere report mar NADCO. Number one, jo Kenya nye kwedo dhi Raila KICC ka, but gima anyalo wacho ni ya kaka ne wang'eyo ni NADCO kweth ma NADCO kata riwruok ma NADCO manokelo sirikal gi riwruok mapingo sirikal kamoro achiel nochak gi Raila gi Ruto mane giriwore. Koro sama ne Ruto keto koke e wach mar IBC ni nyaka ne Raila bede mamano koro nyaka wayie nyaka ne obede nikech mane en wach man ne gisechako chon onge ka no nyalo koso ne bedo kanyo ne dhi chiwo ranyisi marach nango ni okodwa weche mag NADCO to waseng'e ni Raila osebedo ka support weche mag NADCO chakre ne chake manyaka koro mane report no chiw be no support. Koro gima waneno ka koro nyen chire kikruok moro ka be chikni manye jo Kenya weni chikni dhi miyo jatend piny rusa mar puodho geche kata meli kaka kuonde mag goyo mbulu, but mano be nyewa neno ka nyose yangno nango ni macha ni bill machielo macha bill mar election mana bill mar keto IBC kamoro achiel. I mean keto yiero commissioners mag IBC. To jok manyewa neno ka nyiwacho ni bro bede panel ma yiero commissioners no iwacho ni en gin ji 9 ariyo kuom gi wuoke gin jomo puodh gi parliamentary service commission machielo nego beni wuok kor majority achiel wuok kuom minority. Waneno kaka ngat jal ma represent Law Society of Kenya be nyaka bede gi kanyo waneno ka kata mana riwruok mar dinde Kenya ka be nyaka puodh ng'ato gi boards mopogore kata kamano nyiwacho ni commissioner miyiero no nyaka bede ni en ng'at man gi lony e weche mag ombulu osebedo gi lony mar dhigni ka tin ta par. Mar ariyo ni wacho ni nyaka bede gi lony mamae kuma nye wari na nyawinjo ka kibi goya but nya neno ko olere kanango ni nyaka bede gi lony e ICT nikech Kenya ong'ere kaka piny ma ICT ombulu ariyo mosekalo wasebedo ka wan gi iluongo nango digital election kata ka ji kwedo wuok bang'e to waseng'e ni ji wasebedo kwa go ombulu digital mosebedo makoro maneno ka commissioners gi nyaka bede ni gi lonye e weche mag ICT gi weche mag teknolojia mamano bro miyo kata ka ng'ato kwedo wuok mar ombulu to onyalo defend onyawacho nango ni mae procedure manye wa follow kata mae rem kumanye wareme mage gik ma an nyaneno ka kendo koro nyaneno ka nasomo gazeti aneno ka kendo koro an gi kwe moro matin e wach manyaneno ka miya wasiwasi. To bende nyaka sani koro wach ni ng'at ma ibiro bed ka iyiero kaka jakom mar IBC nyaka sani koro iwacho ni nyaka bede jala manyalo bedo mano jang'ad bura e doho maduong' mogik ma pacho ka kata Court of Supreme kata Supreme Court ma pacho kae kalo ni nyaka koro bed ng'at ma nitiere kod wanyalo wacho ni entiere kod lony makare mar ng'ado bura maonge luoro moramora nikech wang'eyo ni doho mar Supreme kata Supreme Court e pacho kae kinde mang'eny nitiere kod teko mathoth kende ne doho maduong' mogika e pacho kae. To bende iwacho ni jalup jakom mar IBC kapo nono ni nitiere thuolo ni jakom mar IBC onge ok onyal bedo jakom mar IBC mano kaluwore kod chike manyien makoro biro bedo katayo duol matayo weche magiere pacho ka mane jatend piny Kenya William Ruto chwe koke odiochieng' manyoro. Adono adhi mbele mana mapiyo it gazet mar 8 mano mar gazedni ma Daily Nation nyaka sani koro nitiere kaka oseyud ranyisi mano ma koro ibro bed ka ichwalo e nyim doho mano e bura buch mibadhi moluoro gavana machon e kaunti ma Migori mano Koth Obado kachiel koda wuode kanyaka sani koro iwacho ni nitiere mibadhi mano mar omenda madirom milion 505 ma koro mieno mano Koth Obado kachiel kod nyithinde 4 Hansel. Nyithinde 4 ma kes ni omakego aneno ko ndika achiel kuom gi en Dan Achola Okoth, wan gi Susan Scarlett Akoth, Jerry Zachary Okoth,
wan gi Evelyn Zachary manyi wacho ni polis nyo monjo moyudo moyudo evidence mopogore opogore manye koro nyoketa pedha embele anti-corruption ethics and anti-corruption commission kanyo kes ni osebedo kaluwo obado kinde mokalo mokalo machiegni ne wawe ni kes ni osewit oko kane ochiwo mwandu ne moko mondo ethics and anti-corruption commission okaw kaka ranyisi mar duoko gik manokaw. Kata kamano waneno ka bura machielo oyawne ka ma iwacho ni milion madhi mana 505 mama nus bilion machiegni ma kes ma kabe ni pesni gi noyaki to ma en kes ma aneno ka kodhigo nyime gi kaka apedha wacho ni jo anti-corruption nyicho yudo documents mopogore opogore ne giyudo kowuok Central Bank of Kenya, wan gi KCB, wan gi Cooperative Bank of Kenya, Kenya Power. Mago mana ranyisi nitiere kembe moko be mopogore opogore mabe nosechiwo evidence ewi kes ni mamano koro mondo olo kes ni aneno ka bro bedo matek ma koro walwa kes ni kwa winjo nango wawinjo ni bro bedo nade. Adwa ni wadhi it gazet mar 10 mano mar gazet ni mar Daily Nation ka nyaka sani koro obila mano wuok e pacho kae ka dhi temo mar keto kwe e pinyno mar Haiti nyaka sani koro giwacho ni gintiere kod geno ni wuodhgi kata dak margi e pinyno mar Haiti kata konyo sirikal mar pinyno mar Haiti e tieko jonjore mosebedo ka miyo pinyno onge kod kwe biro bedo ka dhi mbele e yo makare kata biro rume e yo makare ka nyaka sani koro wang'eyo ni obila kata bach mokwongo mag obila nowuok e pacho kae mano tarik 25 dwe mar 6 mano mahiga ni ka gidhi konyo mar keto kwe pinyno mar Haiti nyaka sani koro kotelnegi kanyo kod Godfrey Otunge ma en jal ma iwacho kanyo ni heads the multinational security support nyaka sani koro kane giwuoyo mane boma mar Port-au-Prince ma en log teacher mar pinyno mar Haiti gintiere kod geno ni gibiro bedo ka girakore e yo makare kod jomaundu mosebedo ka miyo koro pinyno mar Haiti bedo kod noka mar arita kwe kata kamano anyalo wacho ni magi gina geno makoro imiyo kata obila ma pacho kae ni yes ginyalo konyo pinyno mar Haiti mosebedo kod nok mar arita kuom thuolo malach. Otunge nye wacho kaka nyen gi mor kaka norwak gi number 1 ok sirikal kende ma norwako gi kata mana jopiny norwako gi mara nyisi ni jopiny oyie gi bedo Kenya kanyo ero ingino Kenya dhi e piny ma ok dwarie ka jopiny ma kono dagi ni ok gidwa jo Kenya gima Kenya nyalo timo onge nyaka nyerwak gi jopiny ke jopiny be chal ka gimol gi tungi mang'eny mosebedo mane waneno chien kata kaka ninego ji ma jomoko be neneko ma cham nyaka dhano wetegi mago gin weche malich ahinya. Obila ma Kenya ka kuro waneno tich ma gidhi tiyo kucho en number 1 tiego obila makono e weche mag arita number 2 kendo koro miyo gi support e weche mag operations mag arita. Nyasome mbui oken nonro moyangi but nyasome mbui kamoro ni jo Haiti kata mana gangs mag Haiti jonjore miwacho ni jonjore mag Haiti go osebedo ka temo loso gi sirikal ma Haiti mar mondo gibed gi dialogue nikech chal ka gima giseluor nango ni bedo kanyo mar obila ma Kenya osekelo ne gi luoro moro ni inyalo logi makoro waneno kanyo ka koro matiene ni okango sekaw maneno ni kwe odok Haiti kata ko en piny ma ni mabor kod kaka Kenya kwe margi ena kwe maber ne piny mangima. Bathe kanyo bende koro aneno ka nitiere riwruok makedo ne oganda nyaka sani koro gidwaro ni tim mane jatend piny Kenya William Ruto chuogo mar mondo mi otim nonro ne ratiro kata ne human resource e sekta mar thieth e pacho kae mar mondo mi tax force makamano mar mondo mi owuoko kata kamano waneno ka riwruok mano mar KMA gin bende odiochieng' manyoro ne giwuok oko ka gikwedo weche makama inyalo somo mano bathe kanyo kwa Ramogi Ajong. Hansel adwa ni wadhi machinglo mantiere it gazet mar
13 mano mar gazedni mar Daily Nation. Machinglo makamano kwang'iyo gi wanyalo wacho ni gin gigo matimore pacho kae wich bar ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo. Kata kamano wang'e ni katuna ma oket kanyo wanyalo pongo gi wiwa ng'ama neno mokwongo komako simu gi ng'ama nitiere toke. Nyakora Mugia Jwang bende nyalo ng'iyane achiel kachiel. Kwa ng'iye Hansel, magi gin weche matimore pacho kae. Ng'at achiel ywane nyawadgi tol. To king'iyo gik mabaro wiye, omanyo mar mondo mi okonye. Jatend piny to ing'eno oamua umo wang'e. En ong'e gik monego tim. Nyaka rawere ma Kenya ka mosebedo ka ng'anyo. Osetimo ang'o, osenyisa ni magi okang' monego ikaw to okenge go pok waneno kokaw. Achiel kuomgi en riembo jok manigi mibadhi e sirikal. Ariyo en neno nang'o obila manyicho neko omaki mo otere odo. Adek en ni budget gi expenditure ma sirikal odwok piny. But en koro mago keto tenge en chal ka gimo omanyo ng'awa omanyo Raila Odinga mondo timang'o okonye e wechegi. To ginge gik modwaro ni mar mondo mi okonye edwa ni otigo analog solutions. Analog wang'e ni gin gik manyachon makoro ywane Raila Odinga tola mar mondo mi omed konye. To Ansel kwang'iye mesa kanyo waneno bathe kanyo bende wantiere kod fire extinguisher. Nyalo bedo ni jatend piny Kenya William Ruto setemo gi yorege mar mondo mi osim mach. To mach makamano wuok kanye? Owuok e mbui. Waneno ka nitiere simu mano mar ong'we yamo kanyo. Oket kanyo #Gen Z. Gen Z omoko mach e mbui. Jatend piny Kenya ok ywe. Kaluwore ni kitimo gini to gitine giwacho ni wabo mosi e mbui. Gimose mbui kacha. Nyaneno ka namba Raila osekete mbui kanyo ero mondo Gen Z omose. Ranyisi ma simu ni temo nyiso jasomo kani Gen Z gin joma digital. To sirikal mar Ruto kata Ruto jatend piny Ruto eno manyo gik ma analog to solve digital problems. Digital problems ok inya solve gi analog solutions. Nyaka manya digital solution. Matiende nang'o ni kantiere chandruok mora mora, the right solution ema nyaka itigo. Right solutions ma Gen Z wacho gin gik ma gisepedhe mbui kata cha. Gin ok gidwa ni luongi e mesa, iorne gi bahasha e bwo mesa, igwelgi e mudho kaka wachore ni Raila gi Ruto nyorado e mudho. Kia igochne simu saa 7 otieno. Mago ok gidwa. Gin gidwaro nang'o ni ng'acha cha nigi mibadhi gole oko. Ng'acha nyoneko tere court. Lu chik. Weche man kata mana nyewa winjo ni nonro mag budget ochuoga aput moro ni mane madhi tiyo tijno. Mano Gen Z osedagi ni nitiere ng'at mondiki matije en mano ero. Weche mag thieth Kenya ka nitiere kweth moseket kamoro achiel matimang'o manono wechego. Ere tiende kendo chuogo kweth machielo ni ema dwaro nono. Koro magi gik ma Gen Z ok dwa ni iluongi e mesa ni wamadhuru chai. Gen Z nigi chance ging'e kuma Java nitie. To nyalo bedo ni jatend piny William Ruto kachiel kod Raila Odinga osemosore nikech aneno ka nitiere handshake moro. Handshake achiel lwede ondike ka ni handshake koso ondike nang'o. Aneno ka lwede achiel nitiere kod sati maratong' to moro nitiere kod sati marachar. Mantiende ni magi nyiso mana gik matimore pacho kae gi sani. Kata kamano Nyakwara Mugia Jwang in bende inyalo pongo gi wiyi ni machinglo makama in korka kori tinyalo interprete e yo machalo nade. Adwa ni watie kod wach mantiere it gazet mogika. Mano mar gazedni mar Daily Nation kapok wadhi e gazet mar The Standard mana mapiyo piyo. It gazet mogik mar gazedni mar Daily Nation. Hansel nyaka sani kori wacho kae ni onge chenro moramora mosetim kata onge projects moramora mosetim manyalo nyiso ni nitiere ni noti godo kuom hola mano madirom $1 trillion mosebed ki holo e pacho kae. Weche makamagi owach kod Auditor General ma pacho kae mano Nancy Gathungu. Wanyalo wacho ni Nancy Gathungu osebedo ka keto sirikal tesre ahinya kuom nono kaka sirikal osebedo ka tiyo kod omenda mage. Magi en kochakore dwe mar 7 higa mar 2010 nyaka dwe mar 12 higa mar 2021. Onge project moramora. Hola tikao tok nyal lerne japiny ni ero nwakao kata $1 million. $1 million nwakete project makama project ge onge. Kora kiana wach ni gin projects manyawawa kose ang'o matimore pesa dhi kure. Kenya gato mibadhi ochuochie. Mano gima nyalo wacho. Igni 11 gi nus. Mano matiende ni dok nyaka sirikal Kibaki. Waduoke chien nyaka sirikal Kibaki. Sirikal Uhuru ne waneno ka mibadhi
nochuo chieng Kenya ka matiende nango ni pesni mane yolo ne wapenjore ya to pesni giro timo gango nikech kata magi malongo gima wanyalo neno malongo manyawa wacho en gimoro kaka expressway wanyalo neno nikech kata mana projects mane Uhuru owe mane ok notieko ok wane ka dhi mbele mago waneno ko ochung te en wach malita ahinya ka trillion pesa madhi mana trillion achiel ni koro nyalo bedo ni ok wanyal nono no dhi kure nyicha neno kata mana kidayo dho governor man Nairobi ka ok wanyal neno kata mana sirikal mokalo man Nairobi notiyo gomenda e yo machal nade tang'o mane giloso tang'o mane giweyo to mano ok timre kata mana e Nairobi ka kende timore Kenya mangima projects mane sirikal ochako ok wanyal nono malong'o ma wanenang'o ni magi gik mane ochakore to kata ka wanono gi malong'o ma wayudo mondo iyud value gi tek kata mana SGR ka wapimo pesa mane watiyo go SGR Kenya ka gima jirandwa ma Tanzania otiyogo wayudo ka Tanzania otiyo gi pesa matin but giyudo technology mambele molo koro wapenjo ni to koth nochako go wakanyo ne wasign deal marong koso nango to maeri kinono malongo tido mani mibadhi manie haya Nyakwara Mugia Jwang'e walieko ni alieka moko kuom gigo ma nitiere gazet mar Daily Nation okinyi makawuono adwani wang'e ane mana wach mantiere it gazet mokwongo mar The Standard kaito walor nonro mar gazet kalore ne aneno ka welo sechope studio ka okinyi makawuono gazet mar The Standard wach magimiyo pek en kotudore kaka jo Gen Z nyaka sani koro wuok tung mosuo kod ogai mar Azimio Raila Odinga mano kuom odiochieng' manyoro ne waneno ka en bende nochopo e kar romo mano mar KICC moko kuom gi Hansel odiochieng' manyoro ne odhi e mbui kacha ka koro giseyo Raila Odinga kuom weche mano wacho ahinya to mano mar temo mar mondo mi oluong rowere moko mar mondo mi obed kod twak kod jatend piny Kenya gigo mane giwacho ni oyo ma en dhao marwa ok wadwa ja siasa mora mar mondo mi odonje dhao makama kalo ni nyaka sani koro wanyalo wacho ni nyalo bedo ni kweth maketo sirikal tesre nyalo bedo ni koro giriwore kod sirikal matiende ni ok ginyal chwalo dwaro mar jopiny nikech wang'e ni opposition ema kinde mang'eny ka sirikal otimo gino marach to gibo bedo kor jopiny gikedo ne ratiro mar jopiny kata kamano mano ok wabineno koro to bende nyalo neno moko kuom rowere mano chwalo pachgi kokalo mbui mar X Gen Z millennials nigi feeling ni opposition e Kenya ka be osefail kata ka sirikal gineno ni osefail matiende ni wasebedo opposition throughout chakre independence wawacho ni chakre multi-party mano higa mar 90 aparo to gima long'o ma wanyalo neno ka opposition osekelo Kenya ka ok wane malong'o waneno ka Cornelius Rono wacho ka nango ni loso kind Raila gi Ruto ne en mana loso mar gi ji ariyo nye giluongore mana kendi to giloso mano wan waonge waneno diu kaka wacho nango ni jo siasa ma Kenya ka gin jodin joka ich ma gin giseluongore mondo gitim ang'o ging'i mana weche makonyo gi ok ging'i weche makonyo jo Kenya ka wan ka gi Jiman wacho ni wagone Raila kamano maduong' ahinya kata kamano okaw yweyo ochopo kuma koro nego kawe yweyo owacho kanyo ni obed mos kaluore ni koko bedo mos to embe owacho kanyo ni mzee atulie ama pia yeye tumpe salamu 2-3 hapa na pale mago kaka jijenzino loso odiochieng' manyoro to bende neno ka Rono no loso kanyo ko wacho ni nyalo bedo ni jo siasa gin ok gidwa ni jo siasa odonje wechegi giwacho ni Gen Z kaachiel kod millennials gin koro gimako ruath gi tunge we will be giwacho kanyo ni taking the bull by its horns kalore ni onge gimoro amora ma giluoro gibo bedo ka girakore kod sirikal kaka dwarore piny kanyo bende aneno ka weche mag IBC omeny kanyo Nyakwara Mugia Jwang' bende nyalo somo e gazedni mar The Standard okinyi makawuono Hansel wach ni mogik ka waloro nonro mar gazet an wachna mogik kanyalo jiwo jo Kenya ni wadhi adhiya nyime gi gito sirikal tesre mae kuma resruok wanitie kwa tegemea jo siasa mano to wabro fail gi jo siasa to waseneno kose fail waka ka wategemea kata mana jotelo mopogore sirikal waneno ka gimbe gise fail koro nyaka watema push mondo sirikal otim ang'o otitije to sirikal be kata ka wanyalo losogo gibe giteme winjo gima jopiny wacho jopiny dwaro nango ni chik nyaka lu Kenya ka mibadhi onego rum jok ma mibadhi okwako e sirikal okiroko magi ma jo Kenya yuago jo Kenya ok yuago kata ni migi ikaw milion achiel mi ng'ato mano ke gima jo Kenya dwa mana ni tich mane wayiero sirikal
mane gima sirikal onego tinwa. Erokamano ahinya Hanselo Yango kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walidne nyaka Ramogi Ajwang' gazeta. Nyaka Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo gode giko mar nonro mar gazet momori e kind The Standard gi Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibedo piny isome e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang' yweyo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor.